Jotend migao mar arita ma iye ma pacho kae ndi migosi Kipchumba Murkomen koro ogolo chik mar mondo mi koro chung gedo mar kambi mar apisas mag obila ma bende ne dhi nyime gwengege kuoma Tiitu. Chenro ma yande koro ni to ne ochaki kaunti mar Marsabit kaachiel kod mano mar Wajir mar neno kanyo koni otiek kuo mag jamni dil kanyo ndo kod yedhe go koma mero ji kaachiel kod tieko chenro go mag ndeyo kendo uso dhano. Kipchumba Murkomen yango ni kaluwore kod Tulo bende oseneno e gwengege kuoma Tiitu gedo maket kod mano endo ok bidhi mbele kuom mano okwayo apisas go koma gobila mondo koyie to many lo machielo mar koyo liet mar laro lo ma Tiitu. The Marsabit Isiolo road corridor has been identified as a major conduit for arms, narcotics, human trafficking, and other transnational crimes. Following several deliberations by the security agencies in the region and submissions during the Jukwaa la Usalama Forum, a consensus emerged to establish a multi-agency facility along the stretch to enhance security coverage. Northeastern and Eastern security teams, led by the regional commissioners John Otieno and Jacob Muganda, respectively identify a new site for the construction of the multi-agency security facility in consultation with the National Security Council.